Riwruog Governors ogolo ywak ewi deko chwalo omenda ne counties kanyaka sani kwan maromo bilion 92.5 pok ochwal. Piny ngima dhialo odiochieng' rito ratich jonyiepo. Jochiw thieth e kaunti ma Busia obwogo ng'anyo kaluwore kod deko mar osachgi. Machiegni nyakor mga jwang' e chenro mar kagi kacha waikoni weche manyien mane yo machuok kende. Nyinga Lydia Okeyo. Joera mag Azimio ma Kisumu nobago ng'anyo mamuol e chuny bomano kagiwer kendo gweyo kaluwore gi pek mar ngima. Jokanyo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod jotelo mamoko noloro bomano kendo wuotho nyaka Apis County Commissioner kendo twak machuok kagichiwo boke moting'o ng'ur magingo. Oron nowacho ni ok gibidok chien gichwalo ng'ur margi ne piny owacho nyaka chop kama ibiro winjie kendo duoko ywakgi. Kamachalo nyakoro mga jwang' jagoro machon mar KANU Nick Salat kawuono donje duond bura mar UDA. Oluonda jotelo mamoko mawuok Kaluo manoriwore gi duond bura no odiochieng' manyoro. Salat wacho ni oriwore gi UDA en owuon maonge ng'amo chune. Notelo ne jokanyo mamoko mag duond bura no moting'o Betty Adera, Frank Bogo e kind mamoko. Jagoro mar UDA Cleophas Malala orwako kowacho ni ok giketho duond buch KANU mak mana ni jokanyo ema oriwore kodgi. Omedo seyo ng'anyo mag Azimio madhi nyime gwenge moko ma pachoka. KANU Nairobi branch chairperson. My focus when I took over office as Secretary General of UDA was to ensure that I build UDA to a party that is going to be admirable across Africa, a party that is going to have a national face, a party that is going to accommodate all Kenyans. All walks of life in Kenya will come and join our party. This is just a process that is yet to achieve its climax. Today, members of the KANU party have felt that UDA party has got unique attributes that have attracted them to us. Nobody has been forced to come here. We are here on our own volition, and therefore, once that rallying call that we had as a party was lost, we couldn't wait. So we've decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. These are only a sample of the people who are willing and ready to join you. And given a chance, you will see a big number of KANU members who are willing to join UDA. Riwruog Governors golo ywak ewi deko mar piny owacho chwalo omenda ne counties kagiwacho ni nyaka sani pok ochwalo omenda chakre dwe mar 12 higa mokalo nyaka sani. E oboke mondik kod jakom riwruog Governors Anne Waiguru giwacho ni nyaka sani kwan maromo bilion 92.5 pok ochwal ne counties. Ma oting'o bilion 29.6 ne counties duto ma dwe mar 12 higa mokalo, bilion 31.45 ne counties duto ma dwe mokwongo higani kanyakla kod bilion 31.45 ne counties duto mag dwe mar 2 higani. Omedo ni deko ni dhi ataro mar pend chik
mano namba 219 mar katiba kod kar chik namba 17 mano mar Public Finance Management Act 2012 madwaro omenda mondo chwale sama kare ne counties. Gimedo ni dekoni hinyo chenro ma counties moting'o chulo jotije, jochiw mwandu kod chwalo chenro ne jopiny. Gikwa mondo piny owacho koro chwalo omenda go mapiyo piyo ne counties duto mondo giyud kaka gitimo tijegi kokale budget mar hik omenda 2022-2023. Kama chielo nyakoro mga jwang' wang'e mag motendre kod weche go mag somo kama piny owacho koro igeno ni bang' ndalo manok biro ng'ado bura ka gidhi medo omenda mag somo ne mbalariany ma pacho ka. Mabiro bang' migawo mar somo wacho ni girito paro mano owinjo bed ni chiwo koda put mano yiere nono weche mag somo ma pacho ka. Medo ni Presidential Working Party mano ogolo paro ni owinjo piny owacho med fee mar mbalariany. Nok mar omenda ne mbalariany osemiyo mbalariany ma pacho ka owito oko somo moko kendo oriembo tich moko kuom jotijegi. Jagoro mongirore migawo mar somo malo Dr. Beatrice Muganda wacho ni piny owacho oyango midhiero ma mbalariany kadhe mag omenda. Funding of higher education requires partnerships, and that's why as a government we are sourcing partnerships. Recently there was the Kenya-UK Health Alliance that's bringing in 140 billion for a project on health in 6 universities. It is the funding issue. This is critical and we have been seeing it going on. But also we will not say that the government is not funding. We get funded, but the demand for higher education and university education in this country and even outside this country has grown and has expanded. So we will say that the funding has also just to grow with the expansion of university education. Well, I think you would agree with me that then this workshop is taking place at the right time. This question of discussion of the quality of education is not new. It's been going on for a long time. I think you have to appreciate that there has been quite a robust system in this country. But that doesn't mean that there has been the difficulties, and those are the issues that we would like to address. So if there has been concerns about quality in one, we would like to know what are those concerns, and then what can we do about it to make sure that they go away. Kwan ji ma ok tin ne 120 irochra techgi yor rito kwich kata yor kit chwech e boma ma Nairobi odiochieng' ka odiochieng' kalore kod kwan ma ochiw kod tend county no. Giyango bende ni 50% mag jok ma irochra techgi gin rawere kod nyithindo. Riwruok ma ok mar piny owacho Indrela Kenya wacho ni nyaka kaw kenge mapiyo mondo mi oresgi. Riwruogno lero ni county ma Narok, Kiambu kod Nairobi achiel kuom ji adek oserocha techgi mag kit chwech kama dhier tiyo kod yedhe mamero ji to kod paro mago machando ganda wachore ni gin gigo ma nyayo midhiero ma kamago. Higa mokalo kwan ma ogol kod piny owacho yango ni ji 6,140 noroch ratichgi e thurka. Mwaka uliopita sisi kama Nairobi County tuliweza kuona wale ambao waliathirika kwa sababu ya dhulma za jinsia karibu watu 6,140. That is one of the causes that is leading to an increase in gender-based violence. The poverty, the lack of resources at home. Number 2, as Bishop mentioned, that we have an escalation in the abuse of substances. Change how religious leaders and GBV survivors relate, and this is by creating spaces and avenues for persons affected by GBV to openly address their concerns and grievances. Second, sensitizing fellow religious leaders to initiate referral mechanisms for GBV survivors in their respective communities. Oganda ma wuok e gwenge mokiyo gi Laikipia kod Baringo dak gi luoro mar monj kowuok kuom achije mag kuo jamni
ma katobedo ni piny owacho nosechaka pedha e okang' mar ariyo motisi ni operation maliza uhalifu North Rift. Jodak ma Miteta, Warero, Hia kod Kamwenje duto mantiere Laikipia West lieko ni achije makuodhok go pod odak e kindgi kendo wuotho ma ok odewo. Limbe manotim gi Ramogi TV nyiso ni thoth miere gwengego mantiere machiegni gi tong' ka wuon miechego wacho kata manyo resruok kuonde ma kwe nyalo yudore. Jodak go koro kwayo piny owacho mondo mi oti gi tekogi kedo gi achijego masani koro keto ngimagi kama tek mokalo. Hiyo KDF imeenda wamekuja wapi? Kafyu ni kinamba. Kafyu tunawekewa kafyu hadi ya saa 10 na mama mboga anafungua saa 11, alafu sasa akifungua saa 11 kafyu ni sinashala amedhukuma nini? Sasa ukiwa huko kwa shamba unaona watu wako nyuma yako. Wanasema tunataka maji. Ukimwambia hakuna maji, wanataka githeri. Ukimwambia hakuna githeri, anaingia kwa nyumba, anashukua mahindi yenye uko naye. Sasa tuko na uoga sana. Hata sijui tutatalima namna gani. Hatujalala nyumbani, tuko na kama siku 3. Ni kuhangaika Karumaido. Karumaido hakuna manyumba. Ukisema utoke pale unakuta wengine ni kusonga wanasonga. Kwa sababu iko na shida sana. Hata chakula isha unakuja unaomba ndio mtoto yako hii mwenye umebeba anawekewa na mtu kwa kikombe. Hakuna hata chakula sisi. Tumesumbuliwa sana na hiyo macheitani. Hatulali usingizi. Lakini serikali naye ijue kama wanakuja kutufukuza watuambie mapema mbele. Tumepewa nafasi tukaambiwa tutoke pale operation hii ifanye. Tumesubiri operation ifanye hatuoni. Piny Kenya riwore kod pinje Afrika mamoko 14 loso kenge magibiro tiyogo kedo chuth gi tuoche kod midhusi kaka mago magayaki ma ok gare kata rum bang' ka osetem thiedhgi kod yedhe. E romoni ma obagi boma Nairobi, ripot mogol yango ni tuoche gi malandre ahinya e piny Kenya gin tuo mag kahera kod mano marayaki. E kwan mar kuonde pimo tuoche kata laboratories 1,037 mano lim kendo timie nonro 64 kende ema ni kod nyalo mar pimo kendo golo duoko makare mag kute mag bakteria. Tuoche makinde mathoth ithiedho to ok winjre kod yedhe mowinjo tiekgi oriwo kute kaka mago magayaki, mago mag bakteria e kind mamoko. Romoni biro neno ni piny Kenya loso kenge makare mago mag duoko piny kwan mar ji mawito ngimagi nikech yath ok oyie kedo kod kute mathagogi. Prevention and controlling AMR, including improving infection prevention and control measures, promoting rational use of antibiotics, and strengthening surveillance and laboratory capacity. We have seen the improvement in data generation and use in the different areas. We have been able to generate baseline data on antimicrobial use and consumption thanks to the mapping of antimicrobial resistance and use partnership program. And we are hoping that even as we go ahead, we are going to leverage the skills and the knowledge and the data that we have been able to generate thus far. Kwa dhiede wayudo ni japiem mag jamburko mag Safari Rally mag Zino Wahome otamore keth mondo nego mar nego jaherane Asad Khan. Doho koro dwaro mondo ochwale kar tuyo joma mine Malang'ata prison ka irito winjo kwayo mano mare mar rambun tich ariyo juma manyien. Mag Zino sir kod okil mare Philip Murgor e winjo makawuono. Kama chilo nyakoro mgajwang joma mine kaunti ma Kakamega oseoparo telo mar ariyo e wi adek mar chung' ne kit chwech mopogore opogore kakoro gikwayo joma mine mondo wuog oko olar kombe miyiere ji moketi e chik. Kane gilose chenro mar tiego joma nyiri e yor tiyo gi mbui kotelnegi gi Koni Lusweti mane laro koma mar od bura ma Kakamega gikwayo joma nyiri mondo mi oti matek e somo mar science kaluwore sani tije dwaro lony manyasani.
The affirmative action is a good start, but I can't say I'm satisfied in it. Who says that a third must be the women? Inasema tu gender rule. Haijasema at woman rule. I'm not yet satisfied. In fact, if you look at the whole of Western, in Kakamega we have no any MP woman. In Western we have only one MP woman. And that means we have a long way to go. We're encouraging our girls. Nani alisema sinje tuwe wachache. Wacha sinje tuwe wengi. As we mentor the women to come up, we are not leaving out boys. Because after these women are empowered, they are smart, they are breadwinners. Who will marry them? So as we move on, we are not leaving out our boys. We are encouraging our girls to use internet in a very positive way, in a way of development, way of tapping into online learning, ways of tapping into job opportunities.